Nekoromogi sadek maro tieno chenro en maro imore intiere kama karen kechuan tiere kod mathoth moikunie weche manyien gi lakseche gi jaten piny Kenya William Ruto ntiere gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasi mar Madaraka Day. Mathoth timore kendo chenro mopogre mag dongruok gin mago mayaw mosetieki kod manyien ma bende chakore. Wantiere kod weche motenore kod duol mochung'ne yiere pachoka IEBC maogo kum mondo mikik gogi chapa kata kamano od buro mithuolo mar mondo miodhi nyime gi dadhogi kata gogi kogno. Weche motenore kod siasa makoni kod kocha mago motimore gwenge mag Ukambani kweth mar mane en jalup jaten piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jaten duond bura mowepa Stephen Kalonzo Musyoka gidhi nyime kod goyo siasa mag kwedo piny owacho. Wantiere kod weche motenore kod yedhe mag tuo ma ayaki bende kore wacho nigi esani dwarore mondo mi piny Kenya bed ni nyalo loso yedhe go gin giwegi kaachiel kod mamoko mathoth kod weche mag tuke mag weche maomiyo pek. Mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto chopo kaluone ikrok ne nyasi mar Madaraka kaka wuono chopo ya udima ma Kasembo Kisumu kod chenro mag dongruok Homa Bay. I will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. Chungo chenro mar chapo nyinge commissioners manyien mag IEBC kata kamano od bura yene gogi kogno. Ntie kambi mori Universal en Kiambu Kikuyu ka makoro migao mar ngima iluongo ni World Health Organization otimone gima iluongo ni pre-qualification momigi technology makoro ginyalo loso yien. Riwruoge makendo ratich ji manigi kute mag ayaki dwaro ni piny owacho ochak loso yedhe pachoka kendo kik gen mana kony kowuok kuom jochiw sir. Nekoromo giro kamano kumiyo Ramogi TV mondo mi yud weche manyien gi lakseche gi. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kode chakruok nyaka giko. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otele yawa yanga kar dak moger rang'iny manyasani ma Kasembo kaachiel gi sidho gedo mar tielo mar ariyo kod mar adek magero ute manyasani. Gedo ma Kasembo mosir kod agulu mar Lap Fund en achiel kuom chenro madhi nyime mar weyo kuonde dak mongore pachoka kendo bero lwasi mag kuonde dak. Millicent Adhiambo nigi ler. Kar dak mama Kasembo mogere bwo chenro mar Lap Fund en achiel kuom kuonde dak madongo manyasani e kaunti ma Kisumu. Orofa mar 11 no manigi ute 2,300 biro kod arita kwe makare, kuonde tiegruok, kuonde uso, mbui makare e kind mamoko. Telo mokwongo mare nigi ute 910 kata malo 62 magi osetieki kendo oseusi. Kamae ineno kae ndamo madhi ting'o malo dongruok mag bombe kod ohala. Leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapa iko tayari, ile vile ziko tayari, lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum. Tuna address mambo matano. Kwanza, malazi, pale watu wanaweza kuishi pale pazuri na pasafi. Nataka vijana wapate ajira, wapate kazi. Nataka watoto ambao wanaishi hapa wapate elimu sawa sawa. Gedo makama manosi dhiga mar 2022 oken mana kar dak kende to kata mana thuolo mag tije bende obiro godo. Unaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2,400 tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma
kwa sababu tunataka vijana wapate kazi. Ruto bende ne oyango ni omenda mar mobiliona 3.5 oseketi e chenro makama e lowo ma ogai mar ODM Raila Odinga ogolo eka 5 e alap ma Kirembe ka igeno ni obiro kelo nyaka yore tudruok mag gach reru kaachiel gi chirni mag ohala. Na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Reru igero manyien maana Naivasha nyaka Kisumu. Umorgo jodhuro, umorgo ati igero port manyien, port ibiro gero manyien ka mamende biro Uganda, biro Tanzania, kabiro Kisumu ka. Eseche matelo mar ariyo mar gedoni osechakore ka odhi ting'o ute 550 ka telo mar adek dhi ting'o ute 880. Jatend piny owacho William Ruto omedo tielo ni maino en mar chiko kuonde dak mongore pachoka. Na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Kata kamano, oganda duto pok oyie gi wach ute manengogi oyweyo ka moko kuom jopiny ywago nengo mag utegi magiwacho ni malo mokalo nyalo margi. Keni anmo ka this school akia maana affordable, which affordable means ni nyaka the low lives nyaka the low lives can afford. Mana I expect to be between kangen sana to 10, lakini ka they are talking of 30,000 and above. Ere kama jachandruok jamjengo digo 30 machulgo rent. Ka ber to mondo mi owen wa ute kata siling 5,000 mondo wanyalo afford kaka wan joma mine. Nikech nitiere nyaka single mothers ma samoro nyalo gombo biro dak maka Simboka to onge kaka ginyalo dak nikech pesa no ng'eny. Motelo ne mano e alap ma Kirembe, Ruto ne oyeyo kidi mar chako gedo mar kar dak ma Elvi Marina ka jatend piny ne osingo ni piny owacho mare biro neno ni ochopo kare lek mag neno ni jo Kenya duto odake ute mabeyo manyasani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend piny Kenya William Ruto no chako yanga limbe mare madongruok e kaunti Homa Bay motelo ne nyasi ma madaraka ma ibiro bago e kaunti no Jumapili alap tuke mar Raila Odinga. Kaka Ali Abich leronwa, Ruto bende onyiero kweth makwedo piny owacho mane okoni onge agenda malong'o ne jopiny. Jatend piny Kenya William Ruto ne ochako ayanga limbe mar matiche kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar madaraka dei ma higani ma idhi bagi alap tuke mar Raila Odinga kochopo chieng' Jumapil. Ruto ne okwongo molo e senta ma Magena ka chur bura Mandhewa kama ne oyange gedo mar Gor Mahia Ring Road ma bende biro tudo gwenge mopogore manitie kar chur bura Mandhewa kama ne okoni piny owacho mare koro chopo singo te mag dongruok manomiyo jopiny e kaunti ni. Mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hivyo. Niliwaahidi ya kwamba tutalete sherehe ya kitaifa ile ya madaraka itoke Nairobi ikuje Homa Bay. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay. Jatend piny okoni mopogore kod gedo mag apeyni kaachiel kod chenro mag dongruok mamoko. Bende sirikande oseketo tenge omenda maromo bilion 2.2 mar kes stima ne jopiny e ute mopogore kaunti ni kane okoni dongruok mamoko mane ochako motenore kod nyasi mar madaraka dei ma higani bende osetieki e kaunti ni. Na wananchi wengi hapa hawajapata mastima kwao. Ni kweli serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 2.1 2.1 billion ya kuunganisha wananchi manyumba 16,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Homa Bay. Tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuodho, Miranga, Kalamindi, itakuwa inatengenezwa. Tunakushukuru sana sana sana.
To weche mag siasa jatend piny ne onyiero kweth makwedo piny owacho mane okoni onge ajenda malong'o made owachi kendo gisebedo ka ginyanyo siasa mag dhoudi kane okoni yiero mar 2027 obiro lawo kodgi dhogi gokinyi. Mnajua mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni ukabila. Mara Kasongo, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Ka jotelo mamoko mani otene to ne osingo biro medo sire lwedo kaluwore kod chenro mag dongruok modhigo nyime e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko. Your Excellency, I will work with you, I will support you. I am happy the way you have allowed resources to come to Homa Bay County alongside other regions. Maneno ya maendeleo in Homa Bay was like ndoto. Lakini saa hii, we are talking about this tarmac road with budgetary allocation of 700 million to start it. Since independence, we have never seen a president on tour with development the way you have done it here. Osiep maradiera nere koso kunere. Ruto enosiep wa maradiera koso kenosiepwa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jagora machon manya tikedi komone nyanga semo kuom jotelo moyiere county no ma Migori mowacho ne miyo romo kod jatend piny Kenya William Ruto mano owinjore tim kodgi ne obare. Nyanga wacho ni pogruok kind jotelo mag siasa momiyo romo no chor nyime. Jatelo wacho ni jotelo moyiere county Migori nyaka tie twech achiel mondo gikel dongruok ne oganda. Biro mar president mobedo cancelled otimore marach kabisa nikech en adier ni kumara ma president odhiye gi tim ne te mar sirkal lokruok mar area no nyaka bedie kendo ng'e maler kaka jo Migori ni nyaka nyo president chak biro Migori kaka koro gitiyo closely gi governor mar Ochila Yako to gi members of parliament within this short time mano biro pogruok osebedo Migori county te sub counties kata constituencies mantie Migori county. Omiyo ok ber ahinya ka differences kata pogruok bedo e kind leaders ma Migori ka. Omiyo an kaka achiel kuom wuod Migori kendo achiel kuom jotelo ma wuok Migori ka kendo achiel kuom jotelo mag sirkal ma wuok Migori ka, akwayo members of parliament te mondo ti closely gi governor. To kendo governor mondo bed open oti closely gi members of parliament. Oge gimoro ni ka gimoro dhi timore pogruok bede, gimoro dhi timore pogruok. Gimany yath manyalo thiedho tabu mar pogruok no. Doma malo chiwo thuolo ne od bura mondo dadho jogo manowal ka commissioners mag IEBC ka kata kamano ok gibi chamo muma kendo nyingi ok bi keti gazet ma piny owacho nyaka chieng' winji mang'adi bura e weche moko manochwal e doho mamulo welo margi. Bura no ibiro winji gi aput megen olosi gi ogai mar doho Martha Koome mar winjo ywak manochwal go. Lydia Okeyo nigi ler. En ng'eto makoro keto od bura thuolo mar chako chenro mar dayo dho jogo manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo kaka commissioners kod jakom duol matao yiere pacho ka IEBC. I will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. The nomination process cannot be reversed on the basis of flawed nomination process because upon appointment, commissioners can only be removed on specific individual related grounds as opposed to the issues relating to their selection. Eng'eto mare kawuono, jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi wacho ni od bura mamalo nyalo dhi mbele gi chenro mar dayo dho apisas go, kata kamano ok bi mondo mi ket nyinge gi gazet mar piny owacho kendo ok gibi chamo manyaka winj weche moko mantiere bura no. The petitioners have raised a number of constitutional questions concerning the selection process of the nominees. This includes 1. Whether the actions of the selection panel violated the laying down constitutional dictates under Article 10. The issues raised are substantial questions of law on matters that touches the sovereignty of the people.
I will move to find that this petition satisfies the requirements of Article 165(4) of the Constitution. Mugambi wacho ni osechwalo boke moting'o ng'ur mano ochwal doho ne ogai mar doho Martha Koome mowinjore ochuoga put mabiro winjo ng'ur ma kamago ma owacho ni otegno kendo mulo ngima jo Kenya madoho ok nyalo wito kucha mayot. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be in the course. Speaker mar od bura Moses Wetangula bende ogolo duonde kanyiso jo od bura mondo mi odhi mbele gi chenro mar dawo dho jogo mano owal ne lew mag IEBC kowacho ni ponono ni ng'ata nigi ng'ur to onyalo chwalo ng'ur makamago e doho. So I direct the committee on JLAC to proceed without haste and vet the nominees for chairman and members of IEBC and bring the report to this House. Any aggrieved party, whether it's in the judiciary, in the executive, or general public, can then go to court and challenge something that we as parliament will be thanked as official. This House will not stop doing their work. In fact, if the ruling don't come out today, we are planning to sit tomorrow so that we can vet and finish our business. Then you can go to court and do whatever you want to do. Apisas abiriyo manowalgo tingo commissioners auchiel mag duol mar IEBC kanyakla kod Erastus Edung Ethekon ma owal kaka jakom duol no kagiduto koro gibiro chope od bura e chenro mar dawo dhoggi. Lydia Okeo, Ramogi TV. MCA ma Kanye Nyaini Grace Nduta omak kod apisas mag okwach kich mar dawo dhoge kotenore kod ndicho mar jaod bura ma Juja George Koimburi. Malinglingo yango ni Nduta noromo kod jaod bura no kinde mane ote fadhore mbui ni Koimburi ondhi kendo lalgo. Gini matindo bila kod apisas mag okwach kich no witoko ka giwacho ni nondhiore no wuone. MCS mamoko ma kaunti ma Kiambu kaachiel kod anyuola mar Nduta uko komotegno ka gikwedo meko mar Nduta wera ni pok ging'eyo chal mare kata kanyo manotere mar mondo mi ne dadhoge. That story that the government is giving about the abduction of Mheshimiwa George Koimburi, for God's sake, they can go give that story to the birds of the air. When Gen Zs were abducted and killed, the same government came out with stories. They said that Gen Zs are abducting themselves. Wakasema vijana wamejipoteza wenyewe. Baadaye vijana wanapatikana wametupwa na wameuliwa. Grace City anafaa kuachiliwa na tuambiwe ni makosa gani alifanya, hata sisi tusifanye kesho ama kesho kutwa. Kenya tunakuwa na freedom of speech, freedom of expression. Ile kitu tunaweza omba serikali wenye wameabduct ama wenye wameshika wakoriki Grace City MC wa Kanyenyaini asiumizwe. Ni mama akona haki yake ya kwenda penye anataka na akona haki ya kwenda ile mlengo anataka. Kwa hivyo kama familia tunaomba kama ni askari wamemshika, wamtuambie wamemshikia nini, amefanya makosa gani, na kama sio wao watutafutie msichana wetu. Kwa hivyo kama ni siasa haijafika, siasa itakuja. Kwa hivyo msipige mtu, msiue mtu kwa sababu ya siasa. Wao tunasema mumutoe ama muambie familia ako wapi. Por wantiere wechuto record siasa jatendun bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka okwedo kendo wito mabor ng'uono ma jatend piny Kenya William Ruto nyokwayo rowere mag Gen Z e kinde nyasi ma 22 mar lam ne piny Kenya. Kalonzo olose nyasi mano bagi dala ne gwenge mag Muuna Seikuru County ma Kitui. Nyasi ma bende no yor kod josiasa mopogore e kinde go jatendun bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa wacho ni ng'uono ma jatend piny William Ruto nyokwayo onge kod adiere iye. Korka kore jatendun bura mar DCP Rigathi Gachagua medo ni giseketo kenge makare mabiro konyo golo telo William Ruto wera ni osebedo kochiwo singo ne oganda jo Kenya to okochop singo makamago. There is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba tu msamaha kusema nimesamea. Lakini repentance ni lazima utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. This nonsense about abduction lazima ikome. We are repeating it from here. Nikiwa nyumbani. Ni lazima mkomeshe abduction. Na kama mnaomba msamaha uwe realistic. You cannot give conditional apology.
yale amesema jana ati anaomba msamaha, mimi nataka niseme majenzi mko hapa. Munakubali apology ya Bwana Kasongo? Sababu alisema if. So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana jana, conditional apology, is not acceptable and it has been rejected by Gen Zs of Kenya. Mimi naomba wa Kenya mutulie. Mutupatie nafasi, musituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara. Si ndio? Lakini mtuamini. Sisi tuko na agenda. Na agenda ya kwanza ndio Kenya iboreke. Ndio kazi iendelee. Ndio Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Wadhi weche mag budget, migao mar omenda oriedo sekta mar thieth, mar penj, mar mbolea, kodul mar IEBC, kind mamoko maonge omenda motengnegi makare, budget mar omenda ma 2025 2026. Kolose nyim komiti mar budget, jagoro mong'iyore migao mar omenda Chris Kipto koro dok ne komiti no mondo mi omany maromo shillings bilion 218 mar biro tayo sekta go. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nyim komiti od bura mar budget, jagoro mong'iyore migao mar omenda Chris Kipto okone komiti no mondo gwony wigi kendo lweso omenda migepe mamoko mondo giyudo pesa minyal ketne sectors morem yudo pesa. Budget mar omenda mar 2025-2026 omenda maromo bilion 218. Fiscal consolidation will be bolstered by ongoing efforts to mobilize domestic revenue and rationalize expenditures while safeguarding essential government programs and social spending. Sectors morem tengenegi omenda onywando mano mar penj to kod rito penj go, olama siro somo ne jopuonjre mbalariany midendo ni HELB, thieth ne obila kod mago jela. Sekta mar pur onge omenda bendo tengi ne mbolea manengo gi ogonyore, to kata kembe mag sukari maireso bende oa gi lwetgi nono e budget. E duol mar IBC bende onge omenda mopugno motengnegi ne yiero maduong'. PS Kipto knows my place. Migao mar omenda okone komiti mochwe kom kod jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi ni sirikal geto choko trilion 3.4 omenda mar 2025-2026. Kata kamano, omenda mar 2024-2025 negi geto choko trilion 2.5 kata kamano negi choko mana trilion 2.2. So I now start with the revenue performance at the end of April 2025. The total revenue collection for the period ending April 2025 was 2.2551 billion against a target of 2.5081 trillion, recording a shortfall of 253 billion. Giko ni ting koro dong ne duol ma choko suru pacho ka KRA mondo kastol mar choko suru ni mar mano yo kende mar choko suru mabiro chopa gete mar osuru kendo yudo pesa mabiro siro budget. Any tax that is going to be increased on any good or service, because you've been smelling whispers around that the Gen Zs are coming back, should there be any tax increment. So let us not increase, let us not suffocate Kenyans. So in your assessment as the National Treasury, are the taxes of 2023 and last year worth it? And especially given the debate they generated, but clearly through the figures you have presented, there is actually no revenue from those taxes. PS, you know, auditing of public resources is the responsibility of Parliament. And the agency that is discharging that mandate on our behalf, prompt and proper audits of the resources that we discharge, that we give to Kenyans. So, PS, we beseech you to comply with that. Under BPS, we had 2.85 ordinary revenues, and we have reduced to 2.756. This is a realization that what we had was too high. So, and we said, given inflation has come down, the tax regime will definitely not give the yields of the revenues that you wanted, because inflation, low inflation means also low revenue. Lipod ni biro pedhi od bura tich ariyo mar joma manyien mondo goye mbaka kod jo od bura. The auditor has not raised it.
This committee has never raised it. The issues raised are the ones you pointed out, Chair, about effectiveness, efficacy, and prudence. It's never been about security. No one has ever raised security as an issue. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Attorney General ma pachoka Dorcas Oduoro makochung ni en ema en gi amuri mar piny owacho mitiyoge podho winjruoge ma piny owacho bedogo kod podho weche mamoko. Oseo ji makoni amuri no ne otere par jot ma jatend piny. Ka osingo medo tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. George Bati mioler. Dweche manok bang' weche muoch ni amuri mapodho chenro mag winjruoge mag sirikal ne ogole lweta Attorney General kendo mi jatend jotich piny owacho e par jot mar jatend piny. Attorney General Mathurka Dorcas Oduor koro yango ni en ema en kod amuri no. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Oduoro koni ji makoni Attorney General ne oma amuri no gini ji ma orwako siasa e chenro mag tayo piny owacho. Ka osingo medo tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto kaluwore kod dwaro mar chik. The government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Kata obedo ni Attorney General to mako chung ni amuri mar piny owacho nitie lwete. Jalup jatend duond bura mar DCP Cleophas Malala onyiso jatend piny William Ruto mondo yang ne jo Kenya ni to en ng'a manotero amuri no e par jot mare to nang'o. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. E kinde ma weche medo muoch kotenre kod amuri mar piny owacho, geno en ni onge jal manolidho ma otiyo kod amuri no e keto winjruoge manyalo duodo piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Ramogi tok lipot ma George Bati to kod amuri ma bende Attorney General wacho ni ene mantiere go wakaogo yueyowa mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma ikoni chenro mar Oimore. Elwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio mbele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Jidak e gweng' ma Jera Central mayudore Ugenya Sub-County e County ma Siaya pod nigi buok ewi masira mar nek ma notimore bang' jago moro majegni 45 chodo oko wida mare majegni 85 ka otude gi timbe mag juok. Achijno manyinge Jojo Pondo yangore ne otiyo gi le e nego dagino manyinge Jennifer Aduol bang'e oloro ne ringre e ot. Ruoth ma North Ugenya John Okelo Mboto wacho ni rawerano ne uchiore no wuone lweta pisas mag obila bang' timo tim makamano. Lero mosechiwo obila lero ni otudo dagino gibedo gi thuol ma otimo godo timbe mag juok. Da nigeka na gweng miluongo ni Jera Central, Jera Sub Location. Da miluongo ni Jennifer Aduol oko ma jahigni 80 go abich ko mohingo kadhi mbele ko modak kende dala bangi dak kod nyakware ni kende gi dala kan nyakware ni en janyasore gochanga ada ni nyoro unego gi mosa 12 mudhiambo timata en report makore ni mochiwo ko dhi chiwore ka police barobe Uniso polisi no odhi dala odhi okaw dani nyo nego nyoro saa 12 ni ot kacha koro ko dhi to joka ko se go report no ko lock in then igocho sieso gocho na wadhi kwate madiete na ni kifunguno go ya wayao wana ka mama na diro nego na ngadu mutegle ayo kanyo kamano bange adhi banene ka polisi kanyo ta penje to wacho nano imomiyo nego dane no tiro degi en jajuok makata nyoro sijini thuolo moro donjo nyoro thuolo moro donjo manyien. Wede osiepe kod johera mag jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o dhi nyime kod oro ote magi mag kuyo kod litne anyuola mar jandiko no manowito ngimane ka jegni 87 e piny Amerika. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne en jandiko mandiko buge mane hinyo kwedo timbe mok ni kare kit oganda moting'o telo marach. Ratiro mar oganda kaachiel kod kido kod timbe mag jo Afrika. Cynthia Onyango ni oler. Ndalo achiel bang' tho mare piny Amerika. I ask you to be upstanding. We observe a minute silence in honor of this great son of Kenya. Jood bura ma Kenya obedo kod thuolo mar dakika achiel mar chopo kuyo mar ewi tho mar jandiko no mang'ula Profesa Ngugi wa Thiong'o. Jandiko manoloko pach oganda kendo nokelo mor e chuny oganda kokalo e tije mar kalam kod kalatas. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyuol tarik 5 dwe mar achiel higa mar 1938 e gweng' ma Kimirithu, Limuru e kaunti ma Kiambu. E higni 87 ma Profesa Ngugi wa Thiong'o ne odago e piny ka, ne obedo jandiko kendo jalony e weche somo ma wiye ne otimo jere kendo ne ni kod chir mar kwedo gigo ma ok ni kare. Kimani Njogu manoyudo thuolo mar somo kod Ngugi wa Thiong'o lero kaka bug Ngugi motisi ni I Will Marry When I Want ne okelo ywaruok e kinde kod jatend piny machon Jomo Kenyatta kendo ne okelo twech mare e od ang'ech makamiti. Tamthilia ambayo ilimtia matatani kabisa na rais wa Kenya wakati huo Jomo Kenyatta
ilikuwa ni tamthilia ya Nitaolewa Nikipenda. Mchezo huu ulikuwa unajaribu kwa namna ya kipekee kuonyesha usaliti wa viongozi katika taifa la Kenya. Namna ambao viongozi wamekiuka yale maadili, wamekiuka yale matumaini ya jamii, kwamba wameingiza ufisadi, wameingiza matumizi ya nguvu dhidi ya wananchi, na kwa hivyo akawa anaonyesha ule mvutano baina ya matarajio ya viongozi na matarajio ya wananchi wenyewe. Na mchezo huu ndio hatimaye ukamtia matatani, na akashikwa na akapelekwa kamiti na akafungwa. Njogu lero ni higa mar 1980 sirikal ne odhi nyime kod keto ne Ngugi wa Thiong'o badho mar meko mare kaluwore kod weche manondiko e bugene mane siko kaseyo sirikal makindeno. Mnamo mwaka 1982 akiwa safarini Uingereza akijaribu kurudi nyumbani, akaambiwa kwamba anasubiriwa kushikwa. Kwa hivyo hakurudi, akaenda uhamishoni, na akiwa huko nje aliendelea kuandika. Mchango wa Ngugi umekuwa mkubwa, si tu katika kutetea lugha za Kiafrika, lakini pia kutetea fasihi ya Kiafrika na kutetea haki za wanyonge popote walipo. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto oywago Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko ma otenene okelo luokroge manimba pachoka, kendo ng'atno ma weche ne biro dong' e chuny oganda. Ka jopiny manoyudo thuolo mar somo moko kuom andika mage bende opoyo tije. This is a man who has fought against social injustice without minding ni lugha gani, and yeye alikuwa na emphasize as long as wewe uko na content na unaweza na ina communicate, hufai kumind. Moko kuom buge manondiko tingo buk mar Decolonizing the Mind, I Will Marry When I Want, The River Between, ikin buge mamoko. E andika mage, Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyiso hera mare ne dho mama, kendo ne osiko ka ojiwo jomatindo mondo chung' motegno gi kido kod timbe mag Jo-Afrika kaka okang' mar bedo kod nonro mochwiny e kido kod kit oganda Jo-Afrika. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula osingo keto thuolo mar dakika 30 chieng' tich ariyo juma manyien e chenro mar od bura mamalo mondo okony jood bura yudo thuolo mar chiwo ote maggi mag kuyo kod lit ne anyuola kod johera mag Ngugi wa Thiong'o e kinde ma chenro mar ik mare to koro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge makendo ratiro mag ji modak kod kute mag ayaki koro dwaro mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe mag kute mag ayaki e pachoka kaka achiel kuom yore mag duoko piny nengo mag yedhego. Bende ikone gichako twak kod migawo mar thieth mondo joma ni kod kute mag ayaki obi ochak kawo yedhe ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde ma odong' mana yedhe mag ayaki manyalo chwalo piny Kenya nyaka dwe mar 8 higani. In Zimbabwe, en romo ma okelo kanyakla lamo kaachiel gi riwruoge makedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria e pinje mag Afrika. Romo ma obagi e boma ma Nairobi. E romo ni paro owuok ewi kaka Kenya nyalo duoko piny ting' mar kedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria. Nyaka sani piny Amerika ma en achiel kuom pinje manyicha chiwo sin maduong' ne thieth mar ayaki, oweyo jotuo milion 1.3 ma odak kod tuo ni e pachoka kod kiondko ewi paro ma sirkal nigo e resogi. Kaachiel kuom paro makoro ne wuok e romo ni en ni mondo piny owacho ket yo ma jotuo gi nyalo tiyo kod kadi mar SHA kawo yath. To nikech en chronic medical condition, koro wadwaro ni sirkal okaw to miyo ji kad mar SHA. To wadwaro ni joma nigi kute mag ayaki bende register mondo donje e SHA. Koro kidhi e osiptal to kadi ni cha michiwo tibedo charge kanyo nikech thieth koro biro e lwet Kenya. Koro Global Fund onge, PEPFAR cha be koro onge, America be koro onge. To ka wakete bathe to kata counties kata national government ok be yudo pesa maketo bathe makonyogo ji. Mane omiyo wadwaro ni koro kete SHA ma en twak mosechako bedogo gi jo NASCOP, en twak mosechako bedogo gi jo Ministry of Health. Bende kaka achiel kuom yore mag duoko nengo mar thieth mar ayaki piny, paro owuok mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe gi mag ayaki. ARVs mwatiyogo sani me Kenya ka aga India kata China, ng'eny gi to a India. To koro nitie kambi moro Universal en Kiambu Kikuyu ka
ma koro migao mar ngima iluongo ni World Health Organization otimo ne gima iluongo ni pre-qualification ma omigi technology ma koro ginyalo loso yien. Tiende ni ARVs gi koro bedo manufactured e Kenya. Ka gibedo manufactured e Kenya, tich mayot yudogi kigologi Kiambu kiterogi Kemsa kata kigologi Kiambu kiterogi Kisumu. Moloyo kidhi ketogi e nam ni kore ka gibiro gi meli kata gibiro gi ndege ka gia China kata India. Macha expensive. Romoni biro e kinde ma piny Kenya odong' mana gi yedhe mag gayo kute mag ayaki manyalo chwalo jotuo nyaka dwe mar 8 higani. Ministry mar Health nyoro wachonwa ni yien go nitie kochakre sani nyaka dwe mar 8. Ma ng'ama dwaro yath kodhi mopime to yudo. Koro yien gi gintie e osiptande mag sirikal kata e osiptande mag kanisa. Mag Anglican, mag Catholic gintie. Magi bende biro e kinde ma jo Kenya oketo rameny e bajet ma owinjo som dwe manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Tuo dang'ni ma paro medore kind rowere kaunti ma Migori ka migawo mar thieth kotenore kod migepe moko dhi nyime kod keto kenge mar kedo kod tuono. Jojuma miyo waler. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kaunti kod migepe moko dhi nyime kod puonjo oganda yore mag duoko piny tuo mar dang'ni mar paro. E dweni mar 5 bende koro ket tenge kaka mano mikedo kod tuoni. Mae biro kinde mar lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo machopo osiptende mar manyo kony ka otende kod tuoni mar dang'ni mar paro pod ni malo e kaunti ma Migori. Gin gik minyal geng' kopo ni washare wechewa gi jomoko to wanya yudo ka weche ma thago chunywa gi nigi solution. E higa mar 2014 maromo ji 900 38 ne odhi osiptende mag piny owacho kamanyo thieth ma otude kod tuoni mar dang'ni mar paro. Sub-county ma Suna East ema ne otelo kod cases maromo 340 ka iluwo kod sub-county ma Wendo ma entie kod cases maromo 326. Apisa ma ochune kedo kod tuochego mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Polo Lik wacho ni tuo mar dang'ni mar paro sani nitiere malo to ahinya e kind rawera pod somo e skundego mag sekondar. Wayudo ka adolescents man gi a lot of challenges both in school and out of school. Gin gi a lot of challenges. Wayudo ka drug abuse mae sama ji donje yath, mae sama ng'ato neno ni maybe en superior moingo parent ne. Koro wayudo ka wan ga a lot of challenges and our community is not taking good care of the adolescents. Kwayo ni ka in gi nyathi ma adolescent to take care of them and also give them opportunity to share issues magin ge korgi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni e kinde mar higa achiel mokalo cases mag deruok ma itudo kod dang'ni mar paro oseromo 7. Joma kata mana commit suicide is on the rise. Kwa compare dwe mar 4 last year to gi dwe mar 4 this year, wayudo ka nitiere medruok mar ji mobedo reported like 7. Mano nyiso ni ji nigi paro ma luorogi mamiyo ng'ato kawo ngimane. Kwan jopuonj mathoth matiyo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Migori ma itudo kod tuoni mar dang'ni mar paro bende osedhi malo. It requires all of us to come together so that we can face head-on and offer solutions to the challenges of drug abuse, to the challenges of violence that affect mostly these boys. Counseling that goes on in the schools. Every school has a counseling department. But apart from that, we also do have counselors from the government and also counselors from the Ministry of Health and also psychosocial support institutions that are supported by the CSOs. Medruok mar tuoni mar dang'ni mar paro bende osedhi malo e kuonde mag tich kare kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Wayudo ka like a school ma oting'o nyithindo madhi 900 or over 1,000 nigi one teacher ma iluongo ni counseling and guiding ma be seche moko may not give an adequate counseling and guiding. So our request is nitiere programs mwadhi arrange beleka mondo wakel jopuonj kanyakla mondo wa develop a curriculum. Actually, there's a curriculum already, so we take them through the curriculum and also ensure that they understand the content and they can deliver the content to the students back in school. Apisa mochung' tuochego mok gam e kaunti ma Migori Polo Lik wacho ni ber ka sikunde bedo kod johocho moromo mondo koro kony e kedo kod tuo mar dang'ni mar paro e kind rawere. Still, wayudo ka workplace pod wan ga a lot of issues, and as a county right now we are doing a strategy
targeting on workplace and how to do work-life balance. Mental cases gimakelo gin so varied. Mokwongo gin some stresses, stress mokwongo nyalo wuok e workplace. Nikech wayudo ka as adults we spend a lot of time in our workplace. So if workplace is not conducive and not giving you an environment which is appealing, then the mental issues can start and they go back with us to our houses. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yankora mogito kiro report ma George Juma kuoke county ma Migori obedo kawa yo kama kapoko kawa yueyo erokamano Shemo Thoe wacho ni ching Manuel yo makare. Aluo news kenda mor wach Kalonzo atamora nguono ka ng'ato kwayo to nyaka wene wano mor kod ker kendo wan kod nyaka tung mar ariyo joluo goko motegno kendo rwak jatend piny Kenya William Ruto gi Sironyo en kinde wa onego watigi kinde ni makare ka wedo wendo machal kamero kamano ka Willy Mike Senior wacho ni ching Manuel an benda mor gigo matimre gwenge mag Luo Nyanza jotelo nego lose dhok achiel jo Migori oriwre mondo gin bende gimi jatend piny Kenya lwasi makare mondo mi ochopie county ma Migori kamano ka Willy Mike Senior kumote machal kamano Willy Sodemba wacho ni ching Manuel aneni kendo arito mana neno kaka bro bedo chieng Jumapil e county ma Mabero kamano Willy Sodemba kumote machal kamano ginji mathoth mabende orotegi kendo gina achiel kachiel Faith Achibela wacho ni ching Manuel aneni ka antiere e county ma Kisumu wan kaka oganda lwen kinde mondo mi wariwre warwak jatend piny wachiw lwasi makare ne weche mag dongruok wasebedo oko kuom kinde malach erokamano Faith Nyara Achibela kuom kete Ramogi TV wantiere kod ng'at mabende luongore kaendi ni Kezia Odero en binachono Ramogi TV makare ka ntiere boma ma Nairobi maduong' en mondo mi oganda orwak wendo biro kod gik mathoth wakaw wakonye to nyakora mga jwanke kidhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi.
okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV.